Nairobi. Chendo makedo koda tiyo marach kod kuongi yedhe mamero ji kanyakla kod iye ma oyewe kindro were modak Athieno Masire sub-county ma Ugenya noyudo jip to kanisa e riwruok kod ruoth ma alworano bago odiechieng' mar tiegruok mar jopuonjre manyiri masomo e skunde sekondar kod mago madundo kendo ywayo jopuonjre maromo 700. Kaluwore koda jalup ruoth ma Athieno Bi Joash Omondi Ogola, paro mar bago chendo makama geto duoko chien iye moyew e kind jopuonjre kaluwore koda puonj ma imiyogi. Nyasino nobagi alwora mar bar ndege mar puonjo jopuonjre ritruok e kindegi mag rusa. To interact but for God, and speaks to us about our bodies, to me, which will lead into the... Lengo letu siku ya leo ni kuhakikisha kuwa tunatoa ujumbe wa kuweza kuwahamasisha na kuembawa hao watoto wasichana ili waweze kuwa na msingi mwema katika masomo yao na katika maisha yao kwa jumla. To achiel kuom gima chando dhano moloyo nyathi manyako mondo mi odhi nyime e yo makare gi weche mag dongruok mag ngima ma dhano en ni ka nyathi manyako oyudo ich e kinde machon kata odonje weche moko mag anjao kaka madho kong'o yien mamero ma emomiyo en thuolo maber ahinya ma mondo mi wati gi jowetewa moloyo odiechieng' ma kawuono ma mondo mi wakel lokruok e ngima nyithindwa gi. Gweng' ma nyiro some en gweng' modongre kabisa. Emomiyo wan wawuogre mondo wachak empower women mondo nyiwa gi bende obedie ka Grace Ogot, gibedie ka Christine Ombaka, gibedie ka Margaret Ogola, gibed ka mine moko madongo ma ji oluoro e Kenya kawuono.